gigi IBC ni gin million 20 to giwacho mana ni 100,000 kende mano timo public participation. Mar ariyo kendo giwacho ni nokomie thuolo kata kwane National Assembly mondo ochiw pache ni seche mane timo public participation jopiny nokonyis ni response mar Gachagua seche mane allegation margi misego to gi response mare jopiny nokomie. To kwa ng'iyo mano mokwongo, public participation ok en referendum. Seche mitimo public participation okoulo ni wang'iye ni million 20. Kes kata mana sami goyo ombulu seche ming'iyo ok ng'ini ni atamalo kuom jok moregister. Ing'iye ni out of the votes cast percentage chalo nade out of jok mano yiedhi goyo ombulu. Kes wawuone wana ji 100,000 kende mowuok Kenya. Ko does it mean ni koro ombulu okethore? Oyo. Koro public participation ni ing'iyo mana ni kuom ji 300,000 mano uchiwore mar golo pachgi. Ne giwacho ang'o to gine kwa gen man. Koro mano ok ginyal wacho ni notimore marach. Machielo mane giwacho ni seche mane idayo mane ing'iyo pach jopiny ni response mar Gachagua nokomi mondo jopiny ong'iyane ni gimisego to gi response mare. Gachagua wuon no file response ni late chieng' mano ene od bura kane odhi kucho gimoro saa 10 ma jo od bura be ne ng'ur ni to koro kaka gimiwa late ang' wasom nade. Koro onge kaka ni nyalo geno ni jopiny imiyo gi response margi to kata en gino nochiwo very late. Mano mokwongo. Mar ariyo magidhi wuoye mabe ne giwacho ne gilieko Senate ni wach mag fair hearing. Fair hearing okoulo ni kidonjo e do kata od bura ni to duachi manyaka tim. Nyaki play by the rules. Kata mane opira referee decision mare en final. Ko nyisi ni in offside to in offside. Okinyal kuni kori kiwuok e pap opira pod dhi mana nyime. Koro kata en rad kade ma komiti nyalo dhi appeal kabado. Koro kata bana gen ne gitimo makosa mabe nasewacho mokwongo ni omigi thuolo mar submissions. Mabe jok mano nego be ni ywak ahinya ne gin okinde mag od bura. Nikech gin neno kaka Mutuse noda dhoge ma jo Kenya nyiero. Iwinjo mogol duk mare. To gin koro gik mar Gachagua to gin notam gi opportunity mar dadho Gachagua moluongo ni cross examination. Koro gin mane gin ng'ur moloyo kata mano kinde mag Gachagua. Koro dodhe penjo niya nomiyo opportunity mu cross examine udadho joneno duto mag od bura. Ochako miu thuolo ma utim submissions maru.